jatend piny Kenya. Inyalo paro gwenge mag Sindo, bende winjo kanyo kata mana report ma Walter Nyambaga wacho ni Kalonzo kopiem godo chal ka gima Opiyo Wandayi chal ka gima koro jatend piny Kenya oseng'iyo samoro kaka kweth mar Azimio nitiere oneno ni Kalonzo ni ma samoro nyalo piem godo. Ing'eyo ni wan e siasa kendo ng'ato ang'ata man e siasa nyaka tem nyiso jopiny, joherane kata jogo mok kata jogo mok joherane ni en goteko malich, en gi mbi. Omiyo kichung' to nyaka ijar jago miparo nyalo chung' kodi. Eh, to mano ok onyiso gimoro. Eh, mano ok onyiso gimoro kata matin. Eh, higni 4 modong' gi pod ng'eny kabisa e siasa kaendi. Anyalo nyisi kaka ng'ano mosechung' higni gi te kendo boseyombo. Higni 4 gi ng'eny ahinya. Eh, omiyo ok inyal chako wacho wach mago timore kinde ka sani. Ema ni sani ji pimre teko. Eh, to kendo bende weche mang'eny dhi timore mbele kaendi. Eh, mang'eny ahinya. Eh, madhi kelo pogruok maduong' eh, eh, paw siasa. Ang'e nyalo bedo mang'eny to ang'e ni jopiny bende kata mana kana chiwo pachgi odiochieng' manyoro ka nwaringo gi story maket kod mano. Wang'i kata mana historia mano mar Raila Odinga kanyakla kod Kalonzo Musyoka. Wang'e ni Kalonzo osebedo kata